to kan mana piny Kenya gin pinje mopogore opogore jo piny mopogore opogore ma bende nitiere Amerka. Dr. Ochuodho, wach bill ma kama inene bill ni Sharon and very unfortunate ni Trump administration ma bende famous for program ilungo ni MAGA, Making America Great Again. Gin jok ma giparo inwardly to piny osebedo part of a global community of nations. Omiyo tek mondo ibed in isolation. Kuom mwandu madhi remittances, India ema yudo mang'eny adier, kaka Wycliffe wacho. Giyudo $126 billion e higa ka higa, kolugi gi Mexico. Mwandu ma next door to America, mwandu dhi kuro mang'eny. Be mano miyo ker mar Mexico ema nokwongo react ka kwer wach mar plan mar Republicans to biro gi chikni. To chik ma Republicans gi biro godo, jo UN en against gima jo UN nosekadhe. Nitiere chike miluongo ni UN Global Compact on migration. Particularly Objective 19 gi 20. Wacho ni nonengo kete mayot nikech oseyud ni dongruok me piny moloyo pinje ma koka dongore, developing countries ka Kenya gi pinje makamago, the southern countries, ng'eny gi dongruok gi wuok e weche mag remittance. Ma jo UN nokadho nonengo bed ni by 2030 onengo bed ni pesa, cost mar oro pesa dala bedo 3%. E Africa ema pod ong'enyie, pod en about 9%. Sama pod wadwa mede kendo 5% ni, kar mondo wadwoke piny owuoge 9% to be a 3%. Matiende wadhi against gik mane jo UN osekadho ni onengo wakete obed mayot. By kete mayot no ok gikony jo Africa kende mayudo pesa ni, kata jo India kende mayudo, southern countries, the developing world mayudo pesa gi, kata gin bende gikonyore nikech pesa mabiro Kenya ok en mana mar konyo anyuola kende. Nitiere jok ma invest. Matiende ja Kenya samoro pesa ochalo ja Amerka ma invest e Kenya, ogeno no biro yudo mwandu, awala moyudo moko biro duoko kendo Amerka. To nigi marach gi chik ni nitiere visas moko H1B, H2A gi jo green card. Chik ni kaka gikete, ka ng'ato ma en ja Amerka, ng'ama tindo osebedo American citizen proper, to kubi apply. O apply na jok ma non-American citizens. To non-American citizens wan kod gi kabila ariyo. Nitie jok man America maber gi otase maber. To nitie jok maluongo ni undocumented, man gin under the radar, man gin e bwo pika. To kata pod gin jo Kenya, ng'eni kata gin e bwo pi, to pod gin jo Africa kata jo Nigeria. Green card. Jo green card to ni ligo. Gin be gini biro affect gi. Chuno ni ka gini okadho, kenda tageno ni okubi kadho. Wageno ni namba maber. A few Republicans biro neno sense mondo kik giye gini okadhi. Nikech America, chalo ni administration ma Trump set America for failure without ng'eyo. Obiro miyo jo piny te bedo marach, makwiny kod America. Samoro onyalo bedo gimoro makoro odhi obedo kendo gima rach kar ket no bed gima ber. To kuom mwandu madonje Africa kae, adwa kendo medo wacho ni ng'eny billion $100 ja. Ng'eny ne dhi Egypt, billion 30. Koluwe gi Nigeria, billion 25. Koluwe gi Morocco, billion 9. Kaeto Kenya gi Ghana kod Ethiopia obiro about $3 to $5 billion each. To sama wawacho ni wan wadwaro ni mar Kenya ni wagole billion 700 ni kata 600 odhi e trillion shilling madonjo. To jowa ma johala ma ja America, black Americans, ma wacho be ni be jowa manoko mosedhi dak kucho mang'eny. Wacho ni why are you talking about 1 trillion shillings? To nengo be no way about $1 trillion. Nikech gin ga spending capacity mar $1.8 trillion ja America mar utenge ka. To moko kuom gi wacho ni wadwaro ni pesa ni watim go trade gi Africa, moko wa invest e Africa through Kenya _ to matiende no nengo waket pathway mayot ma mwandu cha nyalo donjo mondo wa create jobs ne jowa ka. Tadie kaka Wycliffe bende wacho, ka wa create tije ne nyithindwa dala ka, attraction mondo ji odhi oko biro bedo matin. Omiyo chik mwaketo ni ok bi hinyo Africa recipients kende, to kata en America obiro hinyo. Kendo ageno ni
ok Congress bi kadhe. Alemo ni kik gikadhe. To ka gikadhe nyalo bedo wach matek nikech koro nyalo kelo